You ready? Yes, we're ready, man. Check. Light is checked. Window is checked. Swimming check. Facebook check. Facebook check. So check. Mana kama nanya koram gajuanga kauthole makende marua ke chendo no mar duondo nagi ma en tarik praro koda beach duondo mara aberio egagana praro koda beach koram gajuanga kamara mara minta kauthole makende marua ki ano kaja kodong daka chelman rom kata sangwen mudu chenye koram gajuanga mato chun onagi TV adundo jalu kama bendo watamo kule nikacha chendro pogre ka wakilo ninye koram gajuanga modomi wagombaka tuwa winje duonde pogre duonde mage woto nage duonde maga nyiona genyi koro mgejwani to koro chalonade kaka wono bende wan kande ka chal kod wendo wa mabende wadho godo mbaka nya koro mgejwanga mabende en wudlo mabende e pake yore mopogre wadhi go kod mbaka chanya kango chop kacha sabit koro mgejwang ilunga ni Makutieno Junior nya koro mgejwang mabende dhi tachonori and Steve James nyakwar nyaronyo wan akothol makene marwaki nyalo Facebook pages mago mar Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV nyaloro no bende otene machuo kanyo tinyiso ni to akchalo nade tena no wakaen gi kanye to ang'o manyien kama bende internet korongo jonyal nyiso ni to gweng ma intiere no to chiwo nade ang'o mantiere makare kanyo korongo jwan kata ang'o motimore omiyo machiegni kendo wachaka Makutieno Junior kathul makene mamus ni to ichiwo nade achiwo maber kamano ini Makutieno Junior ani Makutieno Junior to Makutieno Senior bende nitie kamano. Oh. Yes. Makutieno Junior ni jakanye. Ana wood kano kabonyo. Dot moro ni Camgate. Dot ni Camgate. Oh, Camgate. Come on. Okay. Yes. Dot amba woke ana dot ndo chalo ke dot wa. Ando lungo ni Camgate. Okay, Camgate. Maro ni Camgate. Ai lungo ni Camgate. Akathul makene mondo minyis na ya wuto na gini to Makutieno Junior chiwo nade to atkambiye kono chalo nade to Kisumu bende chalo nade. Oh, okay. Yare uri ni kora moga jwang. Ado mana wacho ni nyinga machamo godo sare lungo ni Peter Otieno. Ni mungeri lungo ni Makutieno Junior. Ene moringo. Chiwo maber. Tagyo ni kamora mora mo untiere ubendu chiwo maber. Kamano. Makutieno Junior ne timango. Ana jalno mati mwala. Ma Kiswahili luongo ni kandarasi. Dhulu luongo ni ohand chumbo. What? Ohand chumbo. Ohand chumbo. Kizungu luongo ni contract. Contract. Nyiswa ni to wadago mbaka weche mag wala nikech dundo nagi masema bende koro wago mbaka gina mabende koro joluo kaka wasebedo kaka bende wadongore mabende kawonda gomba gone to pau owala ni joluo wawete watimo nang'o nikech kinyo Kisumu County to wacho ni jogo mabende koro timo wale bo ma Kisumu County most of them are not Luos nikech jogo mabende koro timo thoth gigo ohanda sokra kara mana dukni matindo but owala kinyo jogo mabende ndiko gin jok maya oko gin Waindi gin Oria to gin kabinde moko mopogore to mai chuny town mar joluo ang'o matimore bini joluo ok bere wala kose wan joluo wan kanye maisha mar owala ka maisha mar owala pod anyalo wacho ni pod wantie chien mang'eny. Kadok chien joala gin joma molos mantiere Kisumu County kaka mantiere within the CBD. Yudo jok mono ohala go gin jowa. Matin sana jowa mawacho dhowa mawacho. Ng'eny mana kaka wacho no Oria gi jo Waindi gi Okuyu gi joma moke mantiere chuny CBD ka. To ala bende tek, to ala bende yot. Mano miyo Kiswahili luongo ni biashara. Samore wang, samore dhi maber. Ok dhi maber pile to ok dhi wang pile. Koro joluo wa pod wantiere chien mang'eny. Nikech kaluwore joluo komakore. To ala ber ka chako ala taneno ka odhi koda maber, takeli machiegni. Chieng' moro kata ka exit
Chieng' ka wuok ni koro katimo ohala no, tin nyalo kawo ohala no pod endelea go idhi godo mbele. Mano e gima diang' awachi. Kech king'iyo kata oria biro ng'ato adi? Achiel. Oria biro ng'ato achiel. Kata okuyu biro ng'ato adi? Achiel. To gi endam ni koro gin ji 100 gi wie kama gintiere, nikech giyware gikelore ng'ano timo gimoro ka to ng'ano bende chako luwo ohala no. Kata Mwindi, nyathino koa skul ka otero ohala motimo. Koro nyathino dongo ng'eni baba timo go ohala ni. Ka gidong ka baba otho to gidong go ohala no. Koro pod wantie chien wach mar ohala. Kamano. Ipani siasa bende osemiyo ohala magonage dok piny. Kech wacho ni joluo komakore. To nyading'eny bende ji wacho ni luo ok dongre nikech siasa maka luo wa mwagoyo rach ni pok wabede sirikal. Bede sirikal gigo ohala gigi omakore. Gigi makore. Ka uonge sirikal to uneno kaka jogo mok timre nade mok mi sirikal sir. Gimoro amora monego bi maber ka dhi mana kama chielo. Ok unyal yudo gik mabecho duto. To seche ma wach wuok ni ok dwar gimoro nyaka udhi ka nyaka udhi e ndara, nyaka ugo koko, nyaka wang' tael, seche mowang'o gigo ting'eni goji, jomotho, jomohinyore, dukni bende ji turo. Koro ka ng'ama samoro no dwa timo kata mano ohala kanyo, udhi koluor. Koro joma nitie gin mana joma tin kar mondo ji obi en masses mondo tim ohala no endo. Koro koso bede sirikal be kelo weche mang'eny. Nikech kata king'iyo sani nyaka nyidhi e tin luongo ni bread base. Nyaka nyidhi bread base. Nyaka nyidhi bread base, ino ko ohala dhi maonge wach moro amora. Wacho ni ok en broad base, en bread base. En bread base. Nyaka ni chak na kwa dhi bread base, ino gik moko timore. Ukwinyo ni gimoro keth kondele kata yudhi ulut duka moro mokao. Ting'e seche mwakao gik jok ma obiro timo ohala karwa kae. To miyo joma ni oko bende ni kacho kama ber. Kik wakao mwandu water kacha. Koro wamedo shai jok mondo bende timo ohala kodwa. Ringo gi luor. Ng'ama nyalo wuok madhi kao gire ni tero kamoro ni mondo kethre. Kamano. Manyiso niya, Kisumu kata mana Nyanza osebedo ka wang' nikech thoth jok man gi mwandu man e Kisumu ok magwa. Ng'eny ni ok wawang' gige wa. Ng'eny achiel mawa, but ng'eny gi ok gin mawa. Ng'eny gi ok mawa. Tende kata kwa wang'o gi ok wayud lal. Wan onge lal. En ich wang' ni ng'ane to en e sirikal kucho, to sirikal ni gowa. Sirikal ni timona marach. En to timo ang'o kae? Ji dhi ketho gige. To seche moko en gima rach. Nikech an gadieri ni jirandi ma kizungu luongo ni neighbor mari, mano jarit mari maseche kata ka odi muoch ne wang', mane ng'ama ringo biro gi pi mondo osimne mach. To kisekao jirani miketo mabor, kata giri moro kethore ng'ama nyalo konyi. Bedo gi ujirani mwema no konyo kabisa. Seche ma in gi shida ji wacho ni ng'ana nigi shida wadhi wakonyo. Ting'eni ka in gi ji mabor ji wacho ni ok anyal konyo, notimo na kama. Koro ne wadog chien mondo wang'e ka gik moko nego tim, wang'e ni to gima kama timore kama nade, kata dwa time nade mondo mi obed jok mabecho, kata dwa time nade mondo wadongre, kata dwa time nade mondo nyithindo yud kaunti ma ginyalo tiye. Ke general ng'eni sani onge tich mindike ji. Onge tich. Sani ka universities yedhi lor satellite campuses. Seche molor gi lecturers bedo ni koro unless koro gidhi as part timing cha bitinde gitamore. Seche mosegol gi kamano, gin gi papers gin e street. In gi pepa ntinga maonge pepa untie street ute. Ang'o matimore? Insecurity. Yes. Intie gimoro ma bende wacho kandi ni julu ma bende ni goala sama gisetho to yudo ka koro wendgi negi wala no rumo kabisa. Nikech adina kata king'iyo thuond lu ma bende jogo ma bende nigi mwandu chon. Inyalo kata kwan gi Siaya nigi jok ma nigi pesa, Migori ne nitiere jogo ma bende nigi goala, Homa Bay nyaka Kisumu. Jok ma bende ne timo maber kabisa, jok ma bende ne omi luor ni jogi to ne timo ohala maber kabisa. To ka familia no nosededha motho kamane jogo wigi ohala go, ka koro nyithindo bende koro ok nyal dongo ohala ne. Jaluo nyaka gi nyathine. Osang'o matimore. Gima timore achiel, nyithiwa ka in baba kata mama loko ohala, kata in jonyuol gi maloko ohala, to nyithindo kwa keto mabor, kwa keto machiegni kodwa. Mondo mi ong'e ni gini timo kama to gini timo kama. Koro gintiere gima iluongo ni comfort zone. Gin gi yweyo nikech jonyuol timore nade tiyo matek. Ok ging'e ni to gini timo nang'o, gin gidwaro rech mosekel to gicham, but ka olo mar dhi nam tego rech ok timo nade, ok ginyal timo. Nikech janyuol ka samoro nyathi moko ohero gima utimo no,
But still janyuol nyalo wacho ni nyathina ne okwero gima kama, but anyalo kete gima kama mondo ng'e. Nikech gima ber inyalo mana ng'e gimoro ken gi janyuol machiegni. Nitie joma ng'eny man Kisumu kae miyudo ka ne jonyuol gi notho but ne timo ohala moro. To ohala mane gitimono nyithindo go potimo nyaka kawuono nikech ne gichiegni gi jonyuol. Ka janyuol samoro ool to gin ema gidhi gimako tich. To gitimo ohala to giduogo tigo kwan to wacho ni kawuono to kiuso maber, kawuono timore kama, to nyathino lan mos. Ka janyuol otho to dong' timo ohala no endo. But ng'eny jowa wacho ni nyathina dwa mana soma odhi obed engineer. Kosomo obedo gi pepa to koro obedo gotas. To koyudo tich ang'o matimore. Oduogo chandi, seche moduogo chandi cha ibe yudo ka koro iki osedhi mang'eny. Ohala jok nyal puonje kaka nitimo cha. Koro time but noseng'iyo maisha moro. Seng'iyo ngima moro mondo odog e ngimano piny bedo matek. Koro en jukumu marwa kaka joluo mondo obed gi nyithindwa gik mwatimo. Kata kiwuok gokinyi duogo godhiambo wacho kawuono adhi kama kama nwatimo gima kama. Nyathi maber samoro iwuotho go kode wandi to penji ni baba ma ang'o mane itimo, ndanyise ka itime kama. Obedo gi paro kiwuoga gokinyi to ng'e kama baba dhiye. Kiduogo godhiambo iduogo gi mkate to ng'e ni baba noa kama baba oduogo gi mkate. Koro bwaje ni baba dwa nabed kaka in. Kata mama dwa nabed kaka mama. Kama Makutino Junior, joluo sani koro go mbaka kendo giwacho ni bwana Kaluo koro dongore, sirikal ma bende koro wane broad based iluonge ni bread based. Koro wano ko dongore. Pono ne ya akene gima neno ni bende neno nikech wabro bedo mamor kaka joluo ni wadongore kendo siti igero, lakini joket mwandu gin dhoudi mamoko, wan kaka joluo wanodhi bedo jotich. Mapono ne koro jogo chakoro gi mwandu gi wadhi dok mana kaka ne wan kachacha. Akeni bineno gini wagwero kamano ne koro marine bende loso kachacha. Ng'iane kata king'iyo nam, joluo magi kata joluo adi ma bende oketo kata boats magi edho nam mondo gitem kata weche mag tourism. Kidhi Dunga kacha, idhi no ka muwindi kata mana jok mok jadhodu emoketo kacha gi mabero kabisa, to jaluo to pod imana gi yie mara kuanga kata mana injini mabende kata in kiwacho ni idwaro mondo idhi kata itum kata tware moro matin, ibro we injini ni tidhi ne speedboat cha. So we are setting a good platform for other tribes to come and enrich themselves in our region. Manyalo wacho nang'o? Bino kuma joluo dhi edir, joluo go ala. Joluo go ala wach miwacho no kaka wan jogo mawuok e tie nam. Nam no onego bed ni oseloko ngima joluo mang'eny. Meli moro nitie kacha en mar jaluo. Oaga ka to tero mo Uganda kocha to duogo. To sani bende wantiere gi boats moko maringo ma igine gi mota engine. Inyalo goli ka timadho chae Homa Bay to godhiambo inyalo duogo chamo sapa Kisumu. To iyudo ka ng'eny gi mano be ang'ini mar jaluo en jaluo mang'eyo. To jowa onego ne ni ka ng'ane otimo kamae to yudo ga siling apare moro, wan ang'amono wariwore mondo watim gima kama. Iyudo ka kuloso group nodwa loso gimoro un kata ji 10 to uchake to jomoko wacho ni now that group ni waseloso pesa wan gi 1 million, wadhi wanyiew gima kama watim godo. Nitie joma wacho ni gino pogne gi margi timrade gidhi godo. Chieng' moro ka gicha dhi maber to koro gidwa duogo. Ing'eni ji lago mago jok moko hero dongruok, ok inyal ketogi. Na mantiere ni tie gimoro kata kama rech makoro itero Kabonyo Kanyagwalcha, president notimo maber. Kech rech amana Nyanza ka dhi oko ka kuonde ka. Ukuyu no dhi okunyo fish pond mang'eny kabisa. Rech no kinyalo kele Kabonyo ka titimi gimoro amora, ji dhi yudo tich. To mano gima joluo oseywago ndalo mang'eny kabisa. Koro en machi walamo mana niya gino ger. Odhi mondo gere obiro konyo ji mang'eny. To wach mar nam dhi bedo mang'eny nikech onego bed ni keto ring roads along the lake shores. Mano wasebedo kwarito. To samoro ok nyal timore kiny kata orucha. Samoro wanyalo koso nene, wanyalo tho mabed ni waonge joma biro chiene ma chieng' moro no nene. To gimoro be kiloso kochoni in nyaka iwinje maber. Yien nyalo pidho ni chieng' moro ni gedgo. But isim ka time mar gedo no poko. Yien maybe kurka ni higni 2. Yien niketo mar higni 5. Higni 3 modongo chiek. Ng'ama biro chieno kema koro tiyo gi yien no. Koro wan watemo mana niya mondo wabedie wach mar loso nam. Mondo wabed gi transport mar tero ji kama. Wanyalo kaka rech sani loso Dunga kacha. Jo rech ka dhi maber kabisa.
dono ka gilarore jopango gilarore, ji ochung' e ndara kama bi ng'ane moko ng'inya gi nyingi giluongi mondo timrade donjo hotel kargi kanyo mondo idhi chiem nikech there's competition. Kama onge competition en kama rach kabisa. Ma janyisi ni kichiemo kama to kanyo yudo ka chiemo ber kidong giduogo kanyo. Koro competition osetem kete to pod onego bed nomedo bet. To jok motamore wuok e yie mar ngae ni anguro bong'io gi chuodho wadwa. Anguro be golo chuodho te. Ok seche moko empowerment manie mok megi nikech apani ya in kaka jogo mabe koro joket mwandu apande un gi sei kata mana sirikal ne sama koro we are improving our region mondo miyo gik mabe mondo donji. We also have to consider the sectors mabende jok mane timo gigi. How have we improved the lives na jogo mabende koro ne tiyo kata in this tourism sector kata kwa dhi dunga kacha ne nitiere jogo mane timo gini. Iwinjo, the county was benefiting indirectly nok mege pesa, but when tourists came in to gido kaja kwanga cha to negodo ka ngacho biro bwana wacho niya ingene mzungu ko biro kubidhi speedboat mzungu biro in this local nini mabegine ne mapodigo gingane ngini ngano miyo that face mar Kisumu county bende timra nade kata mana Nyanza Kisumu kene pod nenore to ka lokruk biro kata the change bende jogi mano chako kane their lives improved maginya feel ni bwana watu toka gini no biro wambe no benefit nikech sama ng'ato biro to ilose maber kor lwase ber lakini ok ber ne en nikech onge nyalo monyalo chopo kacha wan kaka jolu what do we do to them mondo mi ogembe gima giodhi mbele maber iwacho maber wach mantie kae sani kawuono tarik 25 dwe mar abiriyo higa mar 2025 kawuono dalo ma Muroni kucho itimo rambe mar jogo matimo ohala. Wow. Gimoluor Ruth Odinga. Iluongo ni Okumba wa nyaka mami. Okumba ma nyaka mami ni osetemo. An pok abedo ga napake but nitie kamoro ma ng'ato time maber to wacho no osetimo maber nikech ki iwuotho kuonde moko tedo ni ji opidho gwen. To gwen ne umiyo nade ne wabede group mar ji 5 to miwa pesa to wachako gima kama. Koro kata nam kanyo ji nyalo riwore ni mai gima dwa timo timiyo gi pesa moro to gichako ohala no ka no mi 10 ka chieng' moro higa luoro ok bi mi 10 ibro wad no chako maber urem gi kamoro miyo 20 koro biro 30 to gima sani bende nyalo ran Kisumu ka en mano ohala to gima rach ni jowa ok okawo ohala omiyo teko ma whereby gin mbele kidhi sani wacho ni kono ma Kisumu bedo ran gi wainde yoria in this case nitie watchman mondiki watchman mondiki ne mako ga jato nyiwa nyanyo timoro nade odhiyo jatich mondike sirikal mar county pesa ne olewo kata gi dweche 2 economy dong mani nege ng'ano motimo hand chumbu ok ichulo e higa te nodhi e bank okaola odhi otimo tijno kichule higa achiel ng'ani dongi nego uting'o gige odok dala. Koro iwacho ni kapok igolo ng'ato kata mana e street kama entieno ng'ini seche madare ni tadhi timo ang'o next adari kawuono ionge kae odni amuko idhi kande anyise nyalo bedo od mabati moro ka pod warito kaka watimo. Koro gik mag groups kama nyalo konyo to joma nyalo konyowa gin jogo moyier kaka MCS kech gin ging'e ni an e gweng' makama yawuoyi makama nitie to jogi man giwuotho iulo fuso jas magi bendo ng'e jogo amegi dhiang' gi nyiedho amegi diel gi nyiedho kel gi machine gi luok gari kamoro bed designated magi nyalo luok gechego odhiambo gin gi gari moro ng'ano sama dwa wuok madwa ki kata yone dwa go yonge owuogo kinyi odhi luoko gari nyagara sar yutin kowuok kanyo ol ng'ano dhi ot. Ng'ama timo timbe maricho en ng'ama onge gima timo en idol makata sani samoro ywe ot pi mane wang' pinyo imre alewo ng'ane gin kech gimo timo onge samoro ino kotas to moko ben tim mana ma kata tim ne gima nango timbe gi richa naturally koro be ok inyalo wacho ni jotelo seche moko konygi nitie mose kony wacho ni ng'ani be koro ni konyi ma waol hari penjo moro ka in kaka achiel kuom jogo mabende ang'eni koro ine jotelo nitie mbekni mabende wa achiel 2 3 yina monda penji anene to mopogore gi grube gi bende nitiere riwruok ma joluo magin godo mabende wach ni kelo dongruok wach mar riwruok joluo ma is just meant for Luos and Luos alone mar development
momako matek mana kaka bende wamako party mar ODM nikech one of our strength ni e party ma kaka wamako party maber kabisa. Bende nitiere another association ma joluo makore maber kabisa makata gin giwegi wichiwre hola machore bana ma to mar joluo and this is their physical office ma bende gi operate. Gimiwacho no samoro nyalo koso bedo magalamoro. To gima ng'eyo ni jintiga gi buche. To bura maber en bura mang'iyo ni to ng'ani in ma wan kodi bura ni idak kama nade. Dala uni kanyo kama ipange town dala uni kanyo. Ji dwano bi ulimi. Ka ji ulimi to ne gima rach kanyo to giduogi wache bura ni gima wadwa timo kae wang' ne wadwa keto pesa. To mar ng'ato ka ng'ato nyiewo mabato timrade dioge dala. Buche ntiere to ken moro magalamoro. Bura achiel kende mantie galamoro luoni Luos United. But generally ni gimotin antiere bura no. Gitimo. Luos United timo gimiluongo ni kasane in gi ng'ato kaka an anyalo bedo principal member to an gi nyithindo gi dhako to antie gi in-laws gi parents biological parents the other side. Keto gi form moro tijazo. Form ni kijazo lel kalil igoluga siling 730 lel kalil. Koro seche ma janyuol otho tichoko ni gimoro. Koro tiende seche miyudo shida cha koro ga gikamin. Nyaka shida cha bedi. To onge ng'ama dier mondo nyaka tho. Onge ng'ama dier obed gi shida. Isolo mana no but gikonyo nikech seche moko seche ma shida omaki adwa nyisi kawuono shida bedo kionge kata siling achiel ofuko. Miwa ni kata siling 50 moro mani oro cha kana be na oro ng'eni jomoko nitie makata mana solo magweng mar 20 ne ok iketi. To seche ma shida omaki kineno ni siling 20 migolo gane kara kochoke to nyalo nyiewo dhia. Koro ji mondo temo donje buche kata buche mag anyuola gi idonje. Nitie moko machiwo hola. Machiwo hola mang'eny ni yune osalot wami siling 500 dhi wara lot. Iduok na siling 600. Iduok ma siling 100 kende. Jogo konyi. Ok ni jogo wacho ni koro keto interest mamalo. Itimo gi mang'eny. But koro magalamoro mwacho no mako kanya ka kujotonge. To nitie jomoko mabe nochako buche. Magi wacho ni wan odwa chako mana bura mar gedo kende. Ng'at wacho ni wadwa chako mana bura mar loso ne jonyuol ute mag dak. Koro samoro nyalo bedo ken galamoro un mar ji 10 kata ji 20. To ng'iyo ni to bura ni wanti wasebedo higni 2 ang'o mwaseyudo bura ni mang'eny. Akeni be nisewinjo ni ndalo mokalo go ne ka jaluo kata ka nyingi ne chakore gi O to mondo mi nidhi kata ka hola e bank awinjo ni nyaka ne gor nyaka map machopo dalau. Ne timore kamano nikech mana gimiyo iwinja nyisi chani ne waonge sirikal. To kane Kibaki odonjo mane rais to wach loans kata Equity no ngene chon ne kiyawo bank account to Barclays mane yawo bank account to ne sungore kabisa. Ne sungore. Koro banks ojako donjo Equity ojako bedo gibiro kani kia Kenya Women kia to gichako yawo banks neji. To koro gibe koro giduoko gilegeza gik mane giketo matek ka piny. Ne tek bedo gi bank account kabisa. M-Pesa donge ne onge ne ga cash. Mane miyo gaji. Ama check komi ilawo National Bank kata Absa. Tin luongo ni Absa, yon luongo ni Barclays. Idhi wile kuri bedi gi pesa nyaka ya gweng michop Kisumu kor kiwile. Tinde ber nikech wantie gi bengi gi kuonde e gwenge bende. Be kaka penji do we like lose is there kata joga mabedo kora seche moko ogion banks mabende koro they promote lose business ne bwana wanto wanyalo mikara financial muscle kamando wat konya chelaria dek. Jomon bank to kang'e mana achiel ma iluongo ni this Mwalimu Sacco no nyiewo bank moro piny kae. It used to be called Spire Bank. Spire Bank donge noluar to koluar ni Equity no nyiewe. Joma nigi account Spire Bank anane ga account Spire Bank no dwaro kelo Equity. Koro account ni maintain kan Equity. Koro joko osenyiewo. Moro bedo ni Chase Bank just went like that. No finally koro team gime tindi luongo ni SBM. Koro bank ma jaluo on to kadwar yambo kang'e. Wan wakina kita kuonde keto pesa gi. To wan bora ni pesa ni safe ok wang'e ni kaka. And so kaka waketo pesa wagi. Do you think ne kaka waketo pesa wagi kata yo bank kaka jawala kata kwa reason gi mind of a business personnel and need do waketo pesa wa bank to konyo other tribes because wambe pesa wagi bende konyo wa. Do you think abende banks mabende gi around gi is there any way they gi konyo in a positive way mondo miwangeni bwana the Luos are also developing in a better way kabisa. An bank osekonya. To nok ging'iyo ne jaluo. Ging'iyo ga ni sebedo kod 6 months. Ging'iyo ga kisebedo kitimo transaction.
tiwacho ni idwa gima kama. Times gima giketo godo samoro bedo matek ni gidwaro security. Bro dwaro title mar maybe a plot, or gibro dwaro logbook. Giwa mi pesa makama, but deposit nwa gima kama. I deposit korka maybe give me that loan. Chon kane iyudo kata mana otas mar dhi timo kandarasi. To ne giwacho niya, kiyudo otasno to bi wadhi mi pesa. Mane gitimo. An kadonjo wala gino ne gitimo. Higa mar 2016 ne gitimo. To koro county iwacho ni devolution manokelni nomiyo banks koro luor chiwo pesa. Maka gimi pesa ngini kept sambro ka several years to pro end up ni biro gi pay. To seje moko pay no ok morgi, is only that the interest medo dhi malo. To pesa no bende ok e bank. Nikech pesa ni ngeno ken pesa na. Maybe en pesa ni. Un pesa momo nikech seje mikane cha pesa ket gani olinga kanyo. Nyaka obed gimiluongo ni cash flow. Gibe gitim wala gido interest. Giwacho emna ka kuchopo ga higa orumo kiloro. Tiwacho ni wang'ni KCB kata Equity kata Barclays nyoyudo atamalo kama bangu li gimoro amora ne giloso profit. Koro wang'ni gibi gi pay. To sani ikaw tas mi dhi godo bank mami pesa to tek. Wadhiane transport sector kande derni koro sani gero maber kabisa kendo nyalo wuok Kisumu to chopo Mugore maber, iwuok Kisumu ichop Siaya maber, iwuok Siaya ichop Homa Bay maber kabisa. Transport mar industry transport industry kande kata transport sector weche mag wuoth no ka joluo timo nade kanyo. Transport sectors watema tema. To gima seneno e luo ka. Transport pod shida. Olok beda gi kata malaw par ma transport ne mitimo. Otek nikech manamba chami, police chami ndara, driver chami. Kochopo godhiambo kigo kwan, chal michaki solweti ofuku ichaki golo kata pesa midhi nyego tile magari no ringo godo. Nairobi osetimo maber. Japani circles magin go gin circles ma strong. Though sani ok anyal wacho nikech transport sector an joma aseneno tano ka ng'eny gi ong'aw magechege e yien ok adwar. Kori penjore ng'ano onyiewo gari manyien otiyo go furahia to gari odogo ng'awe yien. Nang'o ng'aw gari e kiri nikech manamba samoro no kelne pesa. Driver chame. Joma ni ndara gi brokers ma komi be dwaro ichame achamo koro gari no ipogo gi joka pesa diere. Kipangi kata stage kanyo nitie pesa manyake we. Bang' we pesa mindego ja nitie pesa ma jok mopengo pot kawa. Bang' kawo mano gari dhi gi pesa di. Wang' kine ndo gi siling 3,000. Ama siling 2,000. Dong' inyori. Odwaro cartel mosetimi higni mang'eny. Ok oyot. Kendo mano wala mok anyal nyiso ng'ato ni kawo pesa ni kete dhi nyiew geche timo wala ma transport. Aye kabisa. Chal ka gima iseteme. Ana victim asetime. Ok oyot. Mayot en ma winjo ka ji wacho ni en nyiewo has, iketo ng'acha en oseyie ni nyaka odhi dala, en onge weche mang'eny. Nyaka itere, tayando ya bende ne piny, en nyaka odhi dala. Manamba okang' ne kwayo. Onge manamba makwayo. Bro ka mokelo ji maybe 2,000, 2,000 kata 1,000, itiekori kode, but ng'acha nyaka dhi dala. To mar ndara ipange bondo kiodhi usenge koduoga ne, ento ok anyal advice ng'ato. Kaw pesa no, tere puodho. King'io what is the businessman mabende koro nyalo wacho ni yawuoto nagi berie mabende koro nyalo kata advice ng'ato nikech isechiwonwa advice ni kopo ni transport no to kik item, but there is other businesses mabende seche moko wan kaka yawuoto nagi watime maber gin mage to mano mabende nyalo seche moko nyalo nyiso yawuoto nagi mabende seche moko dwaro timo investment. Nitie jogo mapidho kich to kendo gidhi maber. Dhano pidho kitungu kendo gidhi maber. Ji pidho watermelon dhi maber. Nyanya ni ji pidho lakini joluore en very delicate. Inyalo weri kode ka utang. Ji pidho rabuon. To rabuon no sani okusi ka duka. Iting'e dhi use Nairobi. Magi ma ji nyalo timo. Kidhi e nam ka ji oketo cages. Cages go gima nyalo mako dhogi achiel ne jomo keto gi kanyo 3/4 gi ok gin ma joluo. 3/4 magi ok gin ma joluo. Joluo temo keto but 3/4 ok mag joluo. Gin ng'ato kaka ino kuya jaluo. Koro itiyo koda. Imiya gimoro matin tateri kan tiketo. Koro gino ne mara ga batana ana stooge. I'm just a stooge. Itiyo kodi kaka security. Yes. Kija kikethi kata gicha kikwal. But gino mar chieng' metima vete ine michung' kanyo ogo kwan ng'acha beni mana tiu chalo jawero. Okaw mare odhi godo mi mari matin nikech in mani bedo all that time kitimo gino. Ji otimo gine rech kanyo kabisa.
to joluo bende otim, but 3/4 to gin mao. Ohala ma kendo ji nyalo timo, duka ji ywak ne M-Pesa to sani osebedo marach. Kaka wuono gokinyi, mondo town, sa achiel yuda town, ikwalo duka moro kaneno kamae. Bunde, go bunde ma giketo joka monindo piny. Along Oginga ni sa achiel okinyi, along Oginga Street. Kuri penjori ni ng'ama struggle kamano ma mondo gokinyi tich. Idhi kwalo gire. Tikawo gini, ng'acha kawe ka gima gicha mare. Ng'ani ng'ene duogo back to zero. Ng'ano chako manyien. So tim wala tek. To mage timore nikech ang'o? Ji onge tich. Koro film mani onego bi umae, ji onge tich. En koso tich. Kech kama ji yudi chadier, ng'ama nyalo chiwo sa achiel ni dhi kwalo ng'ato M-Pesa. Ahero nyiche ginego vijana moko. Ginego kijana moro tho. Just M-Pesa. M-Pesa obedo risky ma koro ok ber. Kata koro bank wacho ni safe. Kech kitimo M-Pesa, jiweni nigi pesa moro maybe iran a float of maybe 100,000 kende. Jiparo ni a lot of money. But yakuona ni M-Pesa en kata obedo mana 10 kata 20. En odware. En ok okay, en ok awadi. Onegi to dhi gi gicha. Koro nitie gik madhi tamo Kenya ka nitie ohala moko ma ji dhi tamore timo. Like M-Pesa bro bene maybe tim transaction M-Pesa bank. Kech gisebedo matek ka inje M-Pesa ji lawi alawa. Inegi. Samoro inegi tin mana gi float ma 20,000 kende. Ibi temo ni maybe in a month ka Safaricom migi moro donge 2,000 ni moro. Nyanyiewo nyananga ni moro. But they feeling and run a lot of money. Okay, a lot of money. Biashara te. Ti samedhi ya marach, ti samedhi maber. Kore mana matin. Koro ohala bende tek tim. Otek timo moso e chuny town. Otek timo kabisa. Ero kamano makamana gi kanyo Makutino Junior wan kande kachiel kod Makutino Junior mano ja ohala mang'ula, ja ohala mathiring'inyi mabende wan kode kanyo kod mgejwa wago mbaka ni to wan kaka yawuoto nagi nyio nagi nyikoro mgejwa bende wa benefit ntie kaka bende wayudo ber e gigo mabende e lokruok mabende wayudo ne nikech onego benika sama wayudo lokruok ma positive wala change ma positive to wambe ngima walokore to gigo mwatimo bende dhi malo nyikoro mgejwa mana mami wan kande kachiel kod Makutino kang waduogo to wadhi go mbaka kod dhi nyisi ni to ang'o monego bende watim kaka yawuoto nagi mondo bi sama dhoudi moko bende dongo to wambe wadongi kik wabed chien omiyo kete mana kanyo nyakoro mgejwa e chuny nagi TV ya Dundu Jaluo pod wadhi mana mbele kama potai chino ni Enan Steve James nyakwar nyaronyi wan kang waduogo to wadhi chako kacha gi somo ote marimo kete mana kandie to med oro ote ni e chuny nagi TV Facebook page, YouTube page, TikTok page. Waduogo bang sama chuok. Like many companies in the market, Dashbell Protection Systems does not just sell you security services and products. We work with our clients to understand their unique risks and challenges and tailor solutions that are effective and cost efficient. Dashbell Protection Systems is a security solutions provider based in Kenya. It was founded in 2010. And over the years, we have been safeguarding people, assets, and properties with our exceptional services, ensuring customer satisfaction. At Dashbell, we specialize in providing comprehensive and integrated security solutions for both residential and commercial clients. We provide a wide range of services, including manned guarding, CCTV surveillance, access control systems, and alarm systems, amongst other security solutions. Whether you're a small business, a large corporation, or a homeowner, our solutions are designed to fit your specific needs. We are located in Kisumu, Mombasa, Nanyuki, and our headquarters in Nairobi. Dashbell Protection Systems, your security is our pledge.
mana kamano nyakoro mga juang haka thol makende marwake kende tilo no mara riyo nyakoro mga juang kama podwa go mbaka kachiel koda migosi Emakutino Junior ma jawala maduong jawala mangula mabende osetimo tije mopogore opogore nyakoro mga juang ma momi wago kode mbaka kende kwangene to wan kaka ya uto nagi wasechopo kanye wechogo magoha na wacho nikango dogo kandi to no mara riyo to wadhi chaka somo ote magi kanye nyakoro mga juang wan kende gi josoro kacha utegi mopogore opogore wan kende kachiel koda JJ Adero Joash karibu sana mano ya wuoda mabe wacho ni oro kacha Princess Queen karibu sana Omala Ben mano pastor Mar Bethel Church Dunga then wangi Samuel Donge mano chairman maluo worldwide ma wuoke pino ma Uganda to dak Australia ero kamano then wan kagi Emma karibu sana wan gotale press mano blogger maduong Kisumu County then wanagi MC Bishop karibu sana Villagos karibu sana Wankagiza Magadi Kevin Limpopo Olivia Zosi Sandra Mudoni Hon Robert Ayok Jamuruni Shamba karibu sana Mbili Nyakwarwa Malanda karibu sana Pamina Sotieno Benagodo Kandikato wanagi Chachilo Duor watching live on air from Game Alura asante sana then watching kagi tunagitive ndu kedo kacha ni to rekodwa elai magwa ma email tunagitive@gmail.com to support this chendo nyalo support wa number 0717872883 neno wa Facebook page tunagitive TikTok tunagitive YouTube page bende en mana kacha tunagitive to podon mana kacha el koda our very own Makutino Junior even na de poda musiane podi musa sade maber amor kabisa kawan kudikandike chimia weche moko mabeo kabisa kindo gik macho gi magi puonji ne jala mabende seche moko de gomo ndo chake wala matin nitire luoro moro ne joma mabende ne oko seche moko joma ne oko mabende koro gombo mondo duog dala to gidwa mondo miyo koro sama gi dala kane kata jala mabende seche moko tiyo sa retire ta odwa mondo chako ande moro mabende koro nyalo konye luoro betiega ne to eno wala mane manyalo chako luoro seche moko betiega ne to ponono ne adhi agero gima chalo kama dipoka ayudo lal pachien mane jogo madwa chako wala kata mana joket mwandu mabende ya wuoto nikech bende wachore ni jo mabende seche moko ne gilwe Nyasaye no guodho lwetgi okagi ket mwandu gi ka giketo gi kamoro nono mana kaka na winjo ni moluor mane osenindo chunyi nindi gi kwe ongondo were nigi mwandu nyeri dabal to dala kone to doka waweya diponi wan bende kaka ya wuto nage wan mwathiro wake no nikech we have the potential but we don't invest in our own region or invest outside ango matimoreka wach mantien kamae sani kidak Homa Bay karidak mana Migori karidak Nairobi kidwa chako ohala tiwacho ni wachagi kama antiene tiloso ohala kanyo tidoko ohala dhi kodi maber kanyo mawuok kanyo bedo matek nikech kiketo ohala Nairobi to in Kisumu uruga chuni saka saa idhi Nairobi tiduogo to kenyo ohala michako nyaka ni nitie losses maseja mokibro dhi traveling no bro mig profit milosa moro dong gandara kata bro dong on here koro kama intiere mikungi keto ohala to kenyo ngamo sedak oko siyona ka ngalo sibet toko kata gini 20 dwa duogo dala onge ohala marach ohala samoro matimo onge ohala marach ohala marach en maybe samoro koro itimo drug trafficking kata imako ji iuso genitals mano ohala marach but ohala maber en ohala ma ine michako tinge gi michake samoro ngato no chake to kodhi maber ino nyalo dhi kodi maber maybe Kisumu moro ni something that maybe didn't work for you might work for me yes ino nyalo onge ohala marach koro en gi kaki kete gi network ni bende konyi okinya bedo jo ohala madonde rach ngina mabro biro kanyo kokidwa tiwe and jo mang'eny time mane bei ok mane bei bwana mane bei kokidwa tidhi ng'ani ngene oseriembe ka ng'ano dhi wacho ne ng'at machielo ni kachi wache kama onge ng'ama bro dwaro nyiewo gimoro kanyo kata ng'ama bro dwaro biro kawo gino ni dhi tiyo godo bedo matek ohala en mbola to ang'o miuso siling 10 ni auso siling 10 lakini eka yepo mia siling 9 ni an gaboro ikawa boro samoro maybe ini dwa uso siling 10 to general gino be siling 7
lala siling 2 lakini dong 2 muribi. Ukuyu kwa pesa wacho ni wewe ndio nimefungua kazi sasa hii, wewe ndio wa kwanza. Ni ngapi? Ni 300. Mimi niko na 200. Hapana, hebu ongeza kidogo. Dongi kidogo 250. Okao. Ubrongiwa ni alu siling 10 lakini pesa mokongo nitoka. Kuro onge wala marach. Wala ine make out package maber. Tujibiro wala no endo. Jiwacho ni ngano ya gima kama wabire. Just like eateries, jiao hotels mang'eny. Iniga sure ni kinji ne chiem ji apar. Dong chiemo tita mar ji mang'eny. To ji adhendo dhi jibiro chiemo samuri chake dogi ted kendo deji. Sa jomoko tedo to supply wuotho gi dukni. To gitero chiemo ipenji gimidwaro. Gindiko to wang gitero chiemo. Kochopo godhiambo sa 10 to giwuotho gi bugi cha to gichopo. Dong jogo yudo mana mkate makawuono gidhe nindo godo. Kuro onge wala marach. Ikelo kama ber. Anto ka ya wutlu kato nagi timo maber e hotel kendo gino mora kabisa nikech king'iyo kuonde gi to gi investor sana e hotel industry. Hotel industry okrach. Hotel industry ber. But bende luore gi jok moluori, osiepe gi moluori gi joma nade. Gima ng'eyo ni wala to kichako, to don't think ni those close friends machiegni kodi go will support you, no. They're always just strangers. Yes. Manyiso ni gimiwacho ni jaluo janyego ni nadier maduka ni to wito dhe nyoria. Ng'ato bro mako lweti mami tich wan jok ma wuotho kuonde counties. Yudo ka ng'ame kia igo godo mbaka timadho godo chai. Nyisi kinyi bi office. To nyisi ni wadwa ni watim tich moro. Ose lande en kacha apply. Ti apply kaka ji bendo apply to. Tidhi adhiya ina stranger no emi pok yudo tijno. Monge gima samoro chiwo. But Kenya bendo kethore be nyaka ibede ng'ama wiye kuot so elweti ofuku. No wake out through lipido ofuku. Bede ng'ama koso lwete kogolo oko to ji nyiero. Mano corruption. Onge corruption kanyo. Corruption kanyo. Duoke lweti. Todo no kech kaji te. Okne duoko lwedo. Ibende samoro ole kata fuele gari ubendo ring. Okne corruption. Then gima kendo nyoji mang'eny e wala ikaw nyithindo duka organization mang'eny kata maybe jotendo mano yier inyiew ne jomoko ka wuoch no ti godo kata inyiew ne gi machine mar loso wich. It's a very good idea. Tingeni kata an kawuono kanyalo kaw machine mar loso wich to no kasomo tijno. Sani gik moko ne Rotary TVET Sky. We kaw kata ka pesa nitie 20,000 midwa support go ng'ani idwa nyiew ne machine cha kikinyiew ne machine cha ng'ani kaw nyathini tere TVET kacha odhi otim mechanic odhi otim giro blow drying kowuok kanyo to en gi certificate ne to en gi monyalo chune nyaka odhi kanyo ipenje gima chunye ne ono nyalo timo mako odhi to kodhi fail odhi dhi maber ni anya nyalo riembo wuodhi uriembi bang' yudo kosekawo interim no license ne ong'ama dichuo don koro nyaka ongarni kosidwa bedo pini anase timo riembo kura rita ukiriti koro tich mae lwedo no ber sani de timo kata banking diploma kata degree ibede dhot ni nyaka ndiki mane bank ama nyaka ndiki organization moro but ka in gi tiji mar go nyundo no mar mechanic kata bed tima ngono you are good to go. Yandi amor gi professor nikech ne oyo Rotary moro kacha mabenda no ka population ng'eny kabisa. Yes. Kendo nyithindo dhi mang'eny. But gima pokwa dhi mwafwenyo ni to the population cha. Percentage adi magen nyithiyo nagi. Onage dhi kanyo mang'eny. Wach mantie monego gitim kanyo. Onego ng'e kan tinga matimo wach hair dressing. Timanyo ng'ama qualified. To dhi punyo nyithindo. Gidhi jua kali kato gikaw. Yene nitie ng'ama timo tij mechanic, no time jua kali kato onge kata tas. Maybe no wai kata class 2. Moko be ntimo dhi up to form, moko ntimo dhi up to university. Iwinjo. To gin go otese, moko onge otese. But jogo iyudo ka ng'ama samoro onge otese. Niwacho ni ng'ama otimo chako from diploma, digi knowledge ng'ama dhi degree direct. Wapoch jogo to waka watere Rotary kacha. Koro ibedo gi the qualified personnel. Maka jiyo de kaito yudo jopuonj mabecho. Kejo kenyal ka wan kawuono asepuonjra dweche 3 tikira ni an makora tel ne ji apuonji kanyo. How? We are not going to deliver. There is a college moro kidhi airport ka. Iluongo ni NITA. Iluongo ni NITA. NITA beber seriously. NITA bikoronwa yudo chance mwadonjo kacha cha. Gin gi a lot of courses. Yes. But was surprised kan wadhi kacha cha. To even the lecturers themselves wacho ni ok understand gima timore gi nyithi joluo wagi. Courses maber lagi ok agidwa mondo mi gibegi kaw. Koro yudo ka
other areas kao jogi to kelo ka. Yes. Like for example, nagimiwa example ni nitire MP, one of the MPs, I don't want to mention the name, kelo nyithindo kanyo like quarterly. Mondo gibigi puonji kendo gisomo courses mag boiler gi gitime maber kabisa, but one mawage ino ka okagitim maber kamano. Then ing'e gima timore kaka iwacho ni kelo gi mang'eny no, gidhi face off that market mar that market mar boiler. Nikech gibiro bedo niya, ka en ng'ama kata Kiambu, meni nyaka iloso gino Kiambu to bedo parcel to Kisumu to nego tikore Kisumu. Nikech wan gi joma nodhi osome, but gino otamo gi tim. Lakini mano miwacho ni kapok ikawo ng'ato mitero kata nitano, tibedo kode piny kaka bet kode piny. Tipenje ni to wuod wegi kata nyar wegi, in ang'o ma kidhi timo tiwinjo maber? Onyisi ni anto adwaro wacho hotel. Kata we got nyoyawo gimoro kama we got gardens ka college moro ka. Odwa tedo. Otere we got. Udhi otedi koa kanyo tiwacho ni wigo to osemieti certificate moro. Idwa endelea ni adwa nadhi kata nita ama adwa nadhi register kata Kisumu Poly kata Riat koda advance. Mane wacho ni mane is a challenge to you as a parent ama a challenge to you kaka sponsor mare. Nikech nyathino timore nade odwa no tim gino. Ting'e ni kawo ng'ato gokinyi titere kamoro ni aseketi kanya Kisumu asechulo ni pesa. Onge passion samoro mar somo gino isechune go. Okobi timo gino gi chuny achiel, gino kohero ichune gi gino mondo tim. Koro nyithindo onego walos godo kapok ikawo nyathi tero kamoro, los kodi winji gima odwaro. Kisewinjo gima odwaro, kawe tere gino mondo tim. Chuno michuno go nyithindo ni in adwa tere ni tadwa dhi bed makanika. Nyathino ok dwa bedo makanika. Adwa ni bed nurse. Nikech in baba kata mama ne koso bedo nurse. Koro ni dream ni timre nade owuok kuom nyathi. Close to impossible. Iloso ge nyathi we chune los kode mi winje ni nyathi na idwa timo gima kama ne an adwa nadi apuonjira riembo katiko riembo kadwa dhi atim mechanics ka nyathi nitiere dhi riembi kutiko riembo ne cha samoro kidwa tere jua kali dwa dhi Poly kosidwa dhi nita kosidwa dhi kanyi penje kama dwa dhi kosidwa dhi Riat na adwa na dhi Riat ka witere Riat kuro nyathi ndio somo ko wakanyo to en gi tije chalo wete ok odhi bedo office no winyore gi kom ni nyaka ndike odhi mi tich matin kor kidwa manyo ni tich. Yes. Idwa manyo ne tich. Imanyo ne tich to nisere college. Koro ilos gi nyathi gimogombo timo emitere otim. Wawe chune. To kata mana program mare NYS bende okrach. Ose loso ji mang'eny, ose golo ji mang'eny oko. Tiyo mabang kata mana form 4 no join NYS. NYS ibro gadhi training kaja is a paramilitary training. At the same time, ntie gimitimo kanyo. Ibro ng'ini ng'ane bere gima kama. Kia kanyo in kata electrician. Kia kanyo maybe timo kada refrigeration, you are good to go. Yes. Ukocho ni kono nyaka dhi ndiki police. Inyalo duogo koro oko. Yawo andi morin mane gimetimo. Kidhi Kikuyuni Kiambu tido ka jo kaka. Joma loso frino ka duk gin small shops, gende ko electrician. Koro ng'eni kanyo namba gewe kanyo. Koro yoga simu ntinga mar jazo fridge, bro ga go simu kanyo. Fridge AC ondiko kanyo. Koro igo namba. Ko loro duka tiga ga simu. Ugo abi? Tiwacho ne kama inti. To bro biro motim gino. Pajob winjo ka ng'ato bro nyisi ni an to ng'eni kawuono en Friday. Ine sa uchiel aseloro tich. Okaduogi. To kobed kata gi backup moro like Onyango in kanyi. One gi client moro kwamo kama the mondi sort out. Onge. En ko gocho ni kama to simbie mong'ado. En sawa. In terms of kakoro bende watieko kachacha. Joma mane sirikal kata ya wuto nagi. Bende waero gemore ni where ka e wuoda ng'ane mondo message moko dhi tich like gemro kitich mana ka other tribes wanda timo. Do you have that culture? Samoro nyalo bedo matek. Kini jaluo ne ng'ama nigo pusi samoro mang'eny. Itere kamoro to kiny koro riek moloi. In koro igoli kanyo ne makoro dong' o ginene. Uywi kado. Achiel e man gi discipline. 3/4 to no discipline. En ko chopo kaja koro en ong'e moyingi. Ma koro jatelo be wana to kara asebedo kara mana gi mugo. Koro igoli en modong'. En miwinji. Ta believe ni ka ng'ato okelo weche anyuola tich. Okelo weche anyuola tich. Koro kar mondo gochi ni kwa kemanye, en ma koro igocho ni ga mondo manye. Koro rado kode ka in koro ionge. Koro krach, gamro to krach, but ng'ama nigi timbe ilano, to in ng'ama ibro du kung'ere. Nani ng'ani to kidhi kamoro to bibedo maber. En weri kode. Joluo go bende miwinji wacho no.
weche weyo ji jogweng'. Wacha ma wapunjo nage ma. Ok awach ni gin joma richo. Gin joma becho. To ka ng'ato goli moteri kamoro kata nitiere kamoro, abed ng'ano maore. Wabedo kura ng'i saidi. Ane moko adwa na gimoro amora ni mimanya in koro manya mimanyo idwa ni watime together but generally osegoli ngini ng'ati makoro dong. Koro ibedo jombola. Ineno ka ng'ato wacho ni dwa rado gi jatelo, ineno ka oteri round nikech o feel like ni idwa winye kucho nyalo winya ama moko be nitie mong'eni en to ok en smart. Ong'eni koteri tidhi gole kad ok ochako ne gi wan. Koro mane wach. Maya momiyo giluor kata gemo wetegi e county ka mondo giti kata mana national government. Gin gi weche mang'eny samoro. Koro chama nyanji community. Nitie family magi nonyuolgi kata gibingni bedo brought up. Mero kata county government gitiyo kata ji abich. But you will never know ni ng'ane wadi ng'ane. You will never know. Gidhi kawo low profile to gidonje e weche mang'eny bende tijene motimo kochopo godhiambo to odhi ot. Bro kawi time kabisa. Moko binyalo ni jogweng'. To gitiyo kanyo to bok inyal ng'e ni jogweng' achiel. To moko binyalo ni jogweng' lakini ogo wadgi machielo chamo nindi godel. Koro ipenyo ni shida ni kanye maber to ndika jogi kanyakla ni. Ang'amo ni beda mos to gicham gini mos giwego e koko. Onge gi marach wacho ni telo ber kani dalau. Kato kokoji inyalo chiemo wacho ni bwana wadwa gavana bwana itugo koda, wadwa senator tugo koda. Ng'ini ane ai gweng' ma kamae. Ino kata women rep minono dala gi emikalo dhi ni dhi dala. Ipakori. Siboko konyi. Telo ber kani dala. Ka wacho moko timanyi kamigo e simu. To gima ber bende ok unyal bedo gi pesa te to ok unyal koso pesa te. Gima ber ka joweti nigi gimoro to kaw gini lok mari. Kimanyo gimoro tiwacho ni bise gocho ne ng'ane. Ni goch ne ng'ane. Nitie jomoko adek manyaka goch negi. Koro ing'eni mani already gise rescue. Ok unyal bedo ni un godo te. To ok unyal bedo ni ukoso te. Nitie joma ni godo saidi. Nitie joma ni average. Then nitie joma ni diere ka. Then nitie joma koro onge godo saidi. To ji mondo bedo mana gi hera ni ng'ane to ka ntiere godo tabiro chiemo maber. Nitie kata ma yudo ka nyithindo ok nyal dhi skul. Nitie kata wadi kata mana nyithi jirani. Ok okony totally. To onge gima rach. Adwa nyisi ni Nyasaye loso ka Nyasaye chiwo pogruok. Iwacho ni pok mopogore. Nyasaye nyalo neni ka samoro idak gi nyithi owadu tisandogi. Maybe ginitero gi makata skul makata ma wuoche magirwako onge. But nyithinde dhi maber, maybe they're being picked in the morning, dropped in the evening, daily, and gin snacks magiting'o but makati frustrate. Nyithindo go nyalo vumilia magitiek skul. Ma ipok yudo scholarship nyathino dhi kata loko. Kata kodhi loko yudo scholarship odhi osom university motieko. Immediately yudo kotieko okumanyu kata tich. Grace, wajuga ni Grace yudo tich. Koro idwaga go simu. Ing'eni nyithinde seche moko end up ni koro moko lale kongo. Moko lale chudi. Moko ni mana tie kanyo. Koro idwaro kuom kony kuom nyathicha. I don't think nyalo treat it the same. I don't think so. Nyako pare ni odagi ng'ane. Nyithindi chiemo but gin gichiemelo. Ami separate. Ama nyathi jirani moro neno ka nodhi maber but jirani ni all of a sudden pesa ng'adore. Mano part of life. Okinya bedo godo pile to okinyal koso pile. To biro gokinyi ni idwaro kata activity fee ma 200 shillings. To nyiso some school kama kata kikemia pesa no the chul pesa in school. And you have this money then you deny nyathini right mare ikonye. Ioro pesa ni school nyisi ni namba japuonj en makati ore wang japuonj. Ama no kachamo kata lunch school to kech kabe sana. Mia kata nyoka madhe titame. Nyithindo ka lego gweth thinegi ga. Koro treat ng'ato ni be chieng' moro nikech pini ok ing'eyo. Tomorrow you might not be there nyithindi gi makoro dong. Maybe nyithindo mane sando gi makoro bedo madongo koro gidwa take care of your kids. How will they handle them? They end up koro gibedo jopidi gi jokwath. Yes. Kech kaka ne timo ne ng'ato kaka mene koro timore ibiro timni. Koro Nyasaye bende ok Nyasaye ok nyal miyo gimoro amora te. To kunyal tamu gimoro amora te. Koro ibedo ng'ama nyalo bedo approached. Jiwacho ni ka in gi shida nyalo ringi dhir ng'ane. To nyithindo makiny. Yes. Mako tieno kapok watieko.
yina mondo koro wagwai siasa mana matin to mana gi penjo achiel. Koro ine midhi neno kata kiaro nwago. Sani wan gi iluongo ni acho mana maybe basically two parties. Wan gi 1 term 2 term. 1 term 2 term. Ya wacho ni Ruto tano tena sijui kumi bula break. Mako Tieno ja wala mathereng'enye nikech kiwuok ati chalo ng'ama wuoyi lojo wala te. Uno wacho nang'o? Baba. Wala to timo osebedo matek. Wala timo osebedo matek. Kech kiari duono lawi. Samuri lawi ne gima onge. Gowi ji bedo gote. Onge ng'ama onge kata Kenya nigi gowi. Yes, but ne gikete mikakati moko. Yo tax relaxation gikete makoro ichule moro bidong godo. Kejo kawuondi ni kawuono ibandha kata 20,000. Idhi loru kambini. 20,000 odhi agan. Kel 20 iniendelea goala. Koro yudo ga tiketo matin. Kisiketo matin chieng' moro ipukitiko gowi no endo. Walo osebedo matek. Inyalo wacho 1 term, samoro bi inyalo wacho 2 term. To kama de term wacho bende. Wanyalo mana rito nyaka dakika mogik. Walo osebedo matek. Sani ji migrate to integrated system masanisha. Ma file koro kilao, ngine choni lao file corridor. Idhe kani kio chopo ka kia signature manodong kia ng'o igol gimoro kanyo cha madhi. End up no luore. Koro window no nyalo bedo kata 2 years. En ga window. En ga usigwa ni ine window. To serikali okelo mikakati moro ma kochopo e window to the system just pick it automatically. Uvalide okawe tu. Maka pesa nitie account kanyo. Okawo tichuli kamano eno. Ma which is good. To according to me chopo window no kapani dhi bedo mayot. Okaparu bro bedo mayot. But ober nikech wacho ni file usiko 2 months kae. Pesa nitie account osepige to. Joluwina nono wabeda serikali kwa sawa uogi. Wuok to gibed maber. Kado ka wuok to mana bang'e ok sani. Seche miwuok no to jomoko chame. To ushuru ting'ado ji te. Onge gimoro miwacho ni ushuru ni ma ng'ado ja Kisumo, ma ng'ado ja Kakamega. Ushuru en adi? Achiel. Dong wachulo ushuru. Idwaro ngidhi kanyo. Koro wachame achama. Kik waringo wae. Wan kae ma wantiere. Koriembwa sawa. To kama wan wawuok bende timore nade? Sawa, lakini sani to wan kae ma wantiere. Wayudi gik mabecho. Nikech gik seche moko nitie miloso. Ma kata in samoro bro chopo ni gima nolosi no odhi konyi. Seche mokonyi no nyithindo mabiro chien obiro konyo. Koro kwarengo to gigo kokel. Ero chak wach fisheries Kabonyo kaja ka warengo. Idhi gere kanyo. Mambo leo miwani ru omoko kwarengo. Ogilos nwa ndara mondo kipidho kata nyanya kucho keli town bedo mayot. Ka in gi niang' moro dhi factory dhi mayot. Yes. Mako Tieno ano kiwuok kendo kaka nwago mbaka ing'eyo in and out ma Kisumu County kendo chalo ka gimihero town ni maber kabisa nikech kae kama intiere. Ahero town. Wananyula town. Onyule town. Ahero Kisumu County as a whole. Kabisa. Ahere. To ineno ne ng'ama inyalo medo miher Kisumu County ahinya 2027. Gavana ma marwa. Gima dawachi. Iwacho ni kata in iwuon kiwuok ot gokinyi. Irwako lawi maler tigo rangi tiwuok. Tiwacho dhako midagi timora nyaka iher. Okero mama no ng'ama bro here. Koro miyo ni nyaka her mana Kisumu County ka. Mae dalawa. Nikech kata idhi mana kanyo. Chieng' moro ka ndalo ni ochopo ni koro idhi. Dong jo county gi mawacho ni ng'ane nyosime wadhi kowo. Joko jabro biro matin lakini magi jodala wacho ni kale otimore dala to nitie jomoko ma gin gidonjo ga seche mogo wino jogweng'u onegi miluor nikech kichopo to gin magi go uwi makoro county 2027 governor ma Kisumu County kopne wagombulo kawuono ne nyalo miyo poro kanyal ombucha ni pokajero ng'ama dwa but ineno ka ng'ama chiegni kode onge pod ji dware te onge meaning ni no kine jok mang'eny ya pok anenogi Pokineno Matthews Owili. Okinyo gima timore ni. Pokineno Professor Tom Ojienda. Awinjogi. Dr. Ron. Mama Rosa Boy. Mama Nyakamami. Awinjogi. Renga mineno. Ing'eni ai gini te. Giwinji. Ane man gi coach gi. Gin gi onge kocha. Ng'ama eneno ka dhi ka coach ni. Ng'ama iwacho ni ka sero bedo maber. Ana wuok e ward moro Chemeli Tam ward. Inaringo higni mokalo ka.
to pok aparo nadok kata samoro kanyal dok, pok aparo pod an kano. Tabe an gi joga moko abich malowa. Joga abich wa yadong damiye ni to ng'ane to nyo wacho no maber, wamiye ji abich. Kami yombe kora nisemiyo ng'ato ji abich. Yawa. Dong ji abich ubendo pongo mana debe. To ginya bedo ji abich nigi. Koro inene jotamu wodo menga. Podi. Gipenjo to boda nyiso ni podi. Kwa loko higa mar 26. Podi lakini kata ng'a menene onge. Poka neno. Poka neno. Kochopo kanyo to wabiro wacho. Ka igo chopo manyien to wang'eyo ng'ama koro kayo godo. Santo jite pod duero. Mana kamano nyakora mga juanga ka tholo makende magoniro kamano mdonga nyako mkete mana chuny Onagi TV kama bendo wagomba kakacha kachiel koda migozi Mark Otieno Junior mato Adundo Jaluo kama bendo wagomba kwa kelo jogo mopogore kendo wapuonjre koro mga juanga Mark Otieno Junior nemi wakacha okang mabendo wasegoyo eche mago wala sekta mabende sistema kwa berie gik machalo koda kama nyakora mga juanga kapo kwa tieko to nike director na kanyisa ni sa chal kama gore gi wadgi ada ka tholo makende monda mi Mark Otieno Junior mondo mi wane wach ne mogik kacha wuogi joluo ang'eni ngi wach mabedwa mondo nyisgi gomba kama ber kabisa kendo wacho gik momora kabisa uona gi jakanya na wach mantie madar nyiso joluo mosojo matindo nikech an pod antie youth age okan jenzi kini pod antie age moro matin gima dakwa ji mondo erre ji mondo winj kaka ma ithudhe mokich tikawo wadu idhi godo kata oting'o mana besen miole gino en obede jating' mana ndaye kanyo lakini kochopo odiochieng' to en gino moro obed joma herore to ala bende watemo support jowa matimo ala mopogore kech ki support ng'ato ne ka ng'ato bro na ng'ane jadhi kacha wadhi watim rade wami ng'ane support mare samoro nitie joma dhi e batok madh kong'o to odhi adhiya kanyo osiepege moko timo metho mano iwacho ni support kech umodho pi jogi ka madho tugo mbaka to kata wuon kanyo ng'ane jabiro ka dhok omethi lakini ojaka kata ng'ane jabiro ka ochamo ga matumbo kalaj matumbo no maintain winjo i support to wan gi jowa moko mabende ni gotas maseche moko kama chwel wet gionge kiwinjo kamoro tem ichop ote ne ng'ano ni gimoro wawinjo kama kamae to be ng'ama ni gotas we yiero tich ahinya tich midwaro mani somono samoro nyalo koso biro una iya poko biro ichawo gimoro manyalo minyiew nangani moro nyalo keto ya time kor kibedo idle makineno ng'ato to idwa law katinegi kata idwa timne gimoro marach ibedo gi matin inyachakaza casual work mana matin madonjo ni ofuko no very important kata bro wacho ni ng'ane no somo gima kamae we akae uru amiuru tich kik wayier tich kenyo bedo matek masani wale maji timo chakata mano waloso sweet jibro promote yaw santi jok mana wacho ni joma uso hotel matero chiemo do to do adendo de gintiere gi pesa gi so don't shy off chakwala mora mondo ji mi support to kata ka imoko ni wacho ni anto agombo timo wala to moko aneno kata ka bwana moro ntieni ayoke ochoko ka pesa Facebook mang'eny luka ng'ato nigi shida ng'ato dwa chako wala to ji donje ga wach na makonyi kesi moko ok nyal konyo ng'ato pile but kuchoko ni kata siling 5,000 mokwayo no ng'eno gole kwecho mapile mar oro na 10 bob oro na 5 bob koro mano bende wach monigo ng'e matut ero kamano maduong' ahinya migosi Mark Otieno Junior kuom chopo sido wakande kendo wago ero kamano maduong' ahinya nikech iwacho weche mabende nigi nengo kabisa omiyo kamoro mara mentiere janeno mara mar chuny Onagi TV ka thul makende ma ibenda go ne godero kamano maduong' ahinya kuom kete mana kandie chakre na wachaki mana kana senyise kanyo ni kandie wakelo jogo mopogore molonye weche mopogore bende gi siasa wakelo jo siasa wakelo jo ohala wakelo jo thieth wakelo jogo mabende nigi lony ewi gigo mopogore nikora ngo jwang mondo me wayud lony kendo wane kaka wanyalo konyore kaka oganda luo momi waluonga ni chuny Onagi TV Adundo Jaluo kama jaluo timore nade yweyo godo nyakora ngo jwang omiyo chopi kendo imed siro wa chuny Onagi TV kana nyalo subscribe YouTube page marwa chuny Onagi TV Facebook chuny Onagi TV TikTok chuny Onagi TV to bende wan kata gi namba mabende ringo kanyo nyakora ngo jwang ponono ne gine mabende chuny Onagi TV timo mabende mori kabisa idwalo je studio idwa mondo wago kodi mbaka mane namba menyalo idwago kanyo krom ga jwango kamano ero kamano ne producer mara Nelson Mandela Okore mabende no tiyo matek kabisa
maneno ni chendo ni choponi kamora mara mentira chelka wuoka e studio marwakania goni uriti masani kama ne tai chendo ni and Steve James Odhiambo nyakwar nyaroni wan angoro mkanyo kocho kacha seche mabiro go lero kama dunga nyama kotino dunia iwacho ni joluo we ni osetedi tich to koro iname dwa golo ngati tich koro iname ngeja te jodembre